Naneno ko kayo gi Samuel kendo wigi okay mana mapiyo kapok amiyo mako wiya. Nitie gik moko ariyo madwa correct ka. Gima awinjo ka Evans wacho, otemo wacho ni wan joma ne ywago Raila, wan joma rori madwa ketho gik moko. Ni nyaka ne kelnwa security mang'eny go mar mondo mi watim ang'ono, wa maintain peace and order. Mano is very wrong. Joma ne linga munda gine in gi time ni in fact gine iladwa wuoyo kiwuoyo lakini wewe amba wuo ka tieko timbe gine ina gi time ni bwana we did not need security mondo be dispatched mondo mi ji one Raila maber. In fact ji no koneno Raila maber nikech security no ni kadho tipado wi ma igine ma to kayo dina bende ni security onge to dina bedo nade ingeni bende samoro bende wang'e gi wang' ariyo sa wang'e gi wang' ariyo lakini adwa ni mondo wang'e ni jok ma ywago Raila ok gin gine wigi ok richo gimbe gin joma tiyo mana gi wigi omiyo ok wanyal koni wagoero kamano nikech security gimoro kendo wang'isuru ji adier. President Ruto no ko coordinate gi India, gi government mar India, mondo Raila mi kopo manokowego India. Narendra Modi, Prime Minister mar India, osiep Raila ko wuok chon kata kapok President Ruto obedo Deputy President. Omiyo nong'e magi jomosiepe. Koro it did not require President, did you hear kata kowacho anywhere ni nogocho ne Narendra Modi mondo mi omi Raila kopo manomiye ko wuok India. Nitie gik mabende onego wang'e maber Sharon. Raila goodwill mane Narendra Modi nigo nikech osiep magin go gi Raila ema nomiyo ogolo kata jo jeshi manoko Raila nyaka Mumbai. Erokamano ahinya. Wawinjo na paro mar Owuya kapok abiro